Kawadhi nyime ni Jadolo mar Kopere Bishop Philip Anyolo okwayo kwe kod hera e kindege mag sikuku ne ji duto manie pacho ka. Anyolo mane loso e kanisa Kopere ma Holy Family e kinde misa mar nyasi mar paro nyuol mar Yesu Kristo kaluwore kod yie mar moko kuom Jo-Kristo. Yango ni higani osebedo matek ne Jo-Kenya pinya kaluwore gi tho mar moko kuom jotelo kaachiel gi nengo mar ngima. Kata kamano okoni winjo Jo-Kenya oriwo lwedo e konyo ji maonge go e nyasi mar Krismas kendo tiyo kod thuolo ni riwore mar tiyo kanyakla achiel. Mungu alikuwa ametuma manabii wengi wakakataa kusikiza manabii wengine wakauawa hadi Mwenyezi Mungu akaona mtume mwanae, na mwanae anakuja ili kutuonyesha njia ambayo tunapaswa kufuata. I want to take this chance to wish you a Merry Christmas 2025. I take the opportunity to assure you of our prayers, and also I take the opportunity to encourage you as brothers and sisters and as Kenyans to take this moment and use it as a moment that can bring peace and happiness and joy in their families. Mondliete kod mine mahigni oniang' maloyo 200 e sub-county mar Rongo ne yudo